dichuo. Ma biro ma serious. Biro ma serious ni adwaro nyisi gima important. Wachake gi ng'ama wuoyi. In ng'ama wuoyi. Siko bedo ka ni in gi dhako to kendo in gi girlfriend. Wanyisi ni never spend your money at least dho Kisungu kata dho Kiingereza ni at least spend your money to your wife than girlfriend. Wanyisi ni at least spend your money to your wife than a girlfriend. Wanyisi ni in kiketo ni ng'ama dichuo ni tiyo oko to kendo ketho pesa ni girlfriend to dhako tiweyo dhako wuotho gi pato aila mar Signos comedian. Wanyisi ni ibiro yudo ka iringo oko nikech dhako cha emong'e kaka irwakori, dhako cha emong'e gimichamo, mar ariyo dhako cha emidhi yude ot. Ma mineno iketo wiyi ni girlfriend ni ibiro yudo ka en gi boyfriends moko.